Ramogi jalar kom ten piny Kenya gutiko mar azimio la umoja wan Kenya Raila Odinga ojiwo Kenya mondo mi obed kod horuok e kindeni ma irito ng'eto mar doho maduong' mogik kama nyocha gichwale ng'ur margi mar kwedo yiero mar William Ruto. Raila kod jalupne Martha Karua loso kane gibedo gi romo gi jotelo mawuok e dhod Meru ka otelne gi jatend migawo mar pur Peter Munya. En romo manokelo kanyakla ogai mar azimio la umoja wan Kenya Raila Odinga, jalupne Martha Karua kod jotelo mawuok e dhod Meru kotelnegi kod jatend migawo mar pur Peter Munya. Munya Gilange oseyo manen gavana mar kaunti ma Meru Kiraitu Murungi kuom dar gi duond buche mar dep kod onje riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. So it is very clear he has decided to join that government that he had described so well. It's a government of this, by this, for this. It looks like that's where he belongs. So for us, it's good riddance, so that our team that is committed to this cause can do this work. And I want to thank the team from BAS, led by Lucy Moria and Sarah Kelemi, and Nairobi here, for requesting for this meeting to come and tell you that BAS is a party of members, and those who have left other members. Eote mare, Raila Odinga okonyo ganda jo Kenya mondo mi oket mana kwe thuolo ni magi rito gi liyo ng'eto mar doho maduong' mogik ewi yiero mar jatend Kenya. We as Azimio are confident that our cause is just. And if you're fighting for a just cause, you never get deterred by setbacks. Setbacks are part of the game. But we have a belief in justice. We believe that ultimately justice shall triumph, and that it is the Kenyan people who will be happier. Therefore, we've said that Kenyans should continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. Martha Karua to konian kod geno ni doho dhi golo ng'eto maratiro. It's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. So once again, thank you very much, the Meru team, and we will continue to fight for the rights of Kenyans and for our ideals. Our victory cannot be taken away, and we are eagerly waiting for the judgment that will be delivered tomorrow. We believe it will be fair and just, and we are ready to continue with this journey to our destination. Jip mar jotelo go ne jo Ramogi biro e seche makoro chuny goyo kibikibi ka irito gi liyo kaka kiny ne duoko wuoge dhojo e albuche abiriyo mag doho mamalo mogik kata Supreme Court. Ka ng'eto biro wuok mafulo ka jo Kenya nyalo dok e yiero machielo mar jatend piny Kenya kata oyo. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakwara mga juang jodolo ma kanise mopogro